Machiegni koro wadonjo ne weche mag tuke. Skunde sekondar ma Kisumu Day oketo genogi duto e duoko madhi wuok e tuke mag skunde sekondar ma Nyanza tok chwalo ywakgi nyoro bang' nyologi kod skul mar Agoro Sare Finals. Kisumu Day nyong'ur ni jo Agoro Sare nyoketo e pap jatugo manyoko winjo bed ni gocho. Komiti ma ochung' ne tuke mag skunde sekondar ma Nyanza kod director mar somo ma Nyanza biro chiwo ng'eto margi mar yango kapo ni inyalo ma Agoro Sare launch margi kata oyo. Kisumu Day wacho ni jatugo ma wachone nyokelo fwere no nogocho ne Dagoretti High higa mokalo kaka jaklas 11 kendo higa ni ogocho ne Agoro Sare kendo mana kaka jaklas 11. Ni rasmi kwamba Agoro Sare ndio mabingwa kutoka